ka weche dhi bedo. Koro ochwal ne piny owacho mondo mi omedie doho omenda budget manyien kaka yor konyo kaso yalo buche mag mibadhi e pacho kae. Mawachre ni thothgi budho e doho. Gino makoro thiro chenro makedo gi mibadhi e thurka. Moyangi riwruok ma Transparency International Kenya moyango ni chike makedo gi mibadhi nitiere, to kata kamano ok luwgi ka oganda koro ikwayo mondo mi onywakie lwedo kedo gi mibadhi e pacho kae. E kinde keta yanga report mar gewi nonro ewi chike mag kedo gi mibadhi e pacho ka, riwruok ma Transparency International Kenya koro yango ni chike makare ni e pacho ka ma owinjore tigodo e kedo gi mibadhi, to kata kamano chike go ok luw malong'o kaka owinjore. Gino ma osebedo badho e kedo gi mibadhi e thurka. And what this means is that despite the laws and institutions, there's a big challenge in regard to the implementation of the laws and just the effectiveness of these institutions. Part of the challenges include the ambiguities in regard to the various laws. Riwruogno oseo kwan matin mar omenda ma sirikal thoro keto ne doho, ma giwacho ni tin ne atamalo achiel mar budget ma pacho ka. Koro gidwaro mondo mi med omenda ne doho mondo mi okasi e chenro mar yalo buche mibadhi e thurka. You will need to look at the state of the judiciary reports in the recent years and look at the amounts that are allocated to the judiciary and compare it with the overall budget. The judiciary gets less than 1%. We have a key concern in regard to the funding of some of these institutions. I think what we have seen as a disturbing pattern over the last number of years is the continued defunding of some of our state institutions, our constitutional commissions, in the effect that despite the mandate that have been given by the constitutions, they are unable to implement because they simply don't have enough resources. Giko oganda jo Kenya mondo ne ni gikedo gi mibadhi chakre kinde giwegi kendo ginyao bedo gi ratiro kod adieri ka giwacho ni mae en achiel kuom yore mabiro konyo e kedo gi mibadhi e pacho ka. We are still struggling with the question of ethics in this country, looking at the quality and the fitness and the suitability of some of the individuals that are taking up public office, despite the law on leadership and integrity, which has been poorly implemented, and that has been a challenge. And in fact, one of the recommendations we have made is that we really need to look at that particular law so that we can see how we can strengthen the efficacy. Bende giwacho ni nitiere kikruok kaka bede migepe tao chenro magi kedo gi mibadhi. Gino magiwacho ni ywayo okenge go mag kedo gi mibadhi ka bende yango ni kedo kod mibadhi osedonjruok gi siasa, gino makoro thiro chenro makamano. There's a lot of political meddling, and even in terms of what they are also able to get in terms of resources as passed by Parliament through the budget, is also interfered with. And so that aspect around the political will in the fight against corruption, we don't have the political will to address corruption in this country. Riwruogno koro wacho ni okenge makamagi ka orangi malong'o to biro neno ni piny Kenya go ndamo mowinjore kedo kod mibadhi e thurka.